Apenjo machielo en ni koro NHIF cha NHIF masani koro igolo mar mondo mi wadhi e SHIF. En ni NHIF no koro rumo kose pod ibro bed king'ado pes jopiny nikech mane penjo mabende no penjo kae kod Vitalis Apodo. Vitalis kineno gazet Kenya Gazette ma Teacher Beach. Ne cabinet secretary mano minister marwa maluongo ni Nakhumicha Susan Wafula no chiwo jok mang'iyo lokruok ni manyiso ne gisani wadwa ng'iyo kaka iloko gik moko mantie e NHIF mondo duogi obede i shaka Social Health Authority ka koro ka lokruok no ochopo mogik tung tiyudo ka NHIF iloro koro wadong mana gi SHA ok ibibedo kichulo kon gi kon nikech ma arumo manyien donjo. Matine ni pesa kabe podi bro bedo transferred maonge ngata ma pesa ne bro lal nikech mano be penjo mar ringo kata penjo repat joneno magwa. Kikawo gir ng'ato kata kawuono kinyiewo puodho to kiero liel to liel ochwecho iye kanyo ikawo gi liendno. Kantie aora tikawo ga aora no. Manyiso ni Social Health Authority dhi kawo gini gi berne gi rachne gi gik manosechulte koro in maricha iduogo ikawa kawa ya gula chiel mar Social Health Authority ni gikate dhi bedo transferred koro iyudo ka nitie central kiti madhi ng'iyo gigite gimane ber ei kocha liability mane gin go gope mane gin go magope go oting'o nyaka chudo mar jopiny mane pok otiyo go kendo king'iyo kata assets mane gin go manyiso ni udi mtokni gang'o mago te koro duogo kone koro agulu cha iloro tiyawo agulu manyien. Akawa dhi mbele kod twak marang'e ni joneno mago bende podi medo chwalo penjo kachiel kod paro mopogore opogore ko tudore kod thuon wach ka wachiwo lere ewi Social Health Insurance Fund. Kata kamano nyaka sani koro ang'e ni migao mar thieth osebedo ka wacho ni kila ng'ato onego bed ni ndikore e bwo kuma manyien mar thieth mano mar SHIF kata Social Health Insurance Fund. Matinde ni koro nyaka sani joma ne osendikore mar NHIF no koro biro bed kirucho oko jindikore manyien mar SHIF ni ndikruok biro bedo e yo machalo nade ka bende no sewach ni ponono ko kindikori kaka jakanyo mar SHIF to ponono kata services moko mag sirikal okibibedo kiyudo. Mano kare kendo bele kaja naseduoko kaka ji bondikre e SHIF gisani gimo watimo en watemo sumo paro mondo wang'e kaka wang'iyo go regulations waloso regulations maporo dwach jopiny ma wang'iyo kaka wawinjo gima jopiny wacho to waketo ei regulations gi mondo okonywa nikech ok wanyalo wacho ni wang'eyo gik moko duto seche moko be wuok idhi timo gimoluongo ni public participation bas jopiny sumi paro kantie gimoro mane ok ineno maber tinyalo duogo tiloko kanyo to bet kaka winjore koro eye mano wawacho ni ka regulations gi ochopo ngang' ni koro selos gi mosekadhgi to mano koro wachako ng'iyo gima wang'iyo registration kaka ng'ato ka ng'ato donjo to nwang'iyo ni ma mondo bed maber mondo wageng' kuo mondo wageng' mibadhi mano osebed iye kanyo nyaka wa make it very digitized obed digital makidhi titiyo mana gi lweti to gicha yawre koro gini registration mokwongo iboyudo ka inyalo register online manyiso ni ei simbi kacha inyalo volunteer ti donjo ti register to koro kidhi hospital dikaw mana biometrics magi kata ing'iyo lweti kata wang'i mondo obede iye kanyo to wacho nitie nyithindo moko matindo mapod ok nyal bedo ni lwetgi odongo maber minyalo kaw kanyo waborito gi gibotiyo gi certificate gi documents mag minegi nyaka koro gichop higni mar 7 tok mano koro gimbe giketo ekiwakaw biometrics margi makoro ok nyal wacho ni an nyadendi Joyce dhi gi nyathi ng'at machielo mondo thiedhi e nyingi nikech onge lwete. Bende makela e penjo na machielo ng'ama ponono oyangore ni nego beni ndikore okumba manyien mar thieth mar SHIF kata ng'ama en eligible mar ndikruok e SHIF mar mondo mi jopiny obed kod ler maber nikech wang'e ni NHIF e kinde mokalo chien ng'ato ne nyalo bedo kata ni ondikore kaka jakanyo mar NHIF wati kod ranyisi ni en ng'ama wuoro NHIF ne kanyo ne en ng'ama wuoro keto min ode kaka achiel kuom beneficiary e kad ne mar NHIF oketo nyaka nyithinde SHIF ni bende obro bedo kamano kose en obro bedo yo machalo nade mokwongo SHIF ni kwang'ie itimo contribution itime yot manyiso ni atime timbi time ka wan gi yuto e yot ka wachamo sara manyiso ni mokwongo ntie mar jok machamo sara agolo
to yo min oda be golo. Mar ariyo en ni seche mwagolo no to warejista nyithindo te. Ing'eni macha ne nitie gik moko, ne nitie sidienje mopogore ei funds ka an yudo ka nitie edu afya mane ng'iyo nyithindo madhi skul. To wang'eyo maber ni nyathi madhi skul cha owuok e ot. Ok otong' e korien, owuok e ot. Koro seche ok wadwar ni waketo edu afya machielo. Kaka an e oda gi nyithinda duto a register makata nyathino dhi mane skul to pod oyudo thieth gi e skul kuno nyaka otiek sombe. Mar ariyo, registration ni kaka nowache ni ibo yudo mokwongo registration points iyudo ke inyalo time simbi, ibo tim kata gi nyamreche mabire odi, ibo time facility, ibo time kada huduma centers mantie e piny ka. Koro mago te gin registration points, but registration process iyudo nyaka ichiw documents mag identification, igolo ID ni kata passport. Ka in nyathi iyudo nikech wadwa timo registration at birth. Seche monyuol nyathino kanye michako ondike nyathi, itindike bwo min gi kata bwo wuon odgi ma timo contribution, itime at birth. Koro jogi te to nyaka igol documents ma ochiw gi sirikal moyieng kata moyangi ni magi gin documents mag identification. To kopogore gi jogo magin jo Kenya, nikech wang'eni piny Kenya kae bende wantiere kod jomoko ma ponono nonro margi ok yange kaka jo Kenya, gin jo pinje maoko. Gin bende ibiro chiwnegi thuolo mar mondo mi gindikre bwo okumba manyien mar thieth mar SHIF. Kalore ni ka gisebiro e pacho ka, gin bende ponono ginyalo dwaro services moko.